Nyakorom gajuang dakika ni 38 tok sa pagari marukinyi kamoro mintiere machiegni e nonro mar gazet. Okinyi makawuono nonro mar gazet wantiere gazede ariyo kaka pile. Antiere ka The Standard gi Daily Nation. Thoro weche aneno mopogore ka. To chieng' tich ang'wen wajathoro bedo gi jafwambo marwa mar nyakalondo mar Ramogi. Mano Solomon Atito ma jomoko luongo ni Kafaya. Atita musne oyawre nade? Oyawre chiwo maber. Namba chiwo maber. Mano ber. Bas, gazede ntiere ka odiochieng' makawuono to gazede makamagi loso kotenre kod okenge mopogore. King'iyo Standard gi Daily Nation thoro wechegi nikech chutho kuonde miuse gazede ineno kaka ji somo headline, ineno ka mane manyalo moro oganda okinyi makawuono manyalo lombo wang'. Hapa ni king'iyo kae ma ing'eni thoth ji ohero ga weche siasa. Mabe king'iyo wach modhieny oko mar Daily Nation nyalo miyo dhano mang'eny nyalo ringo dhi ng'iye aneno. Nikech teka niseneno pich Barbara Raila Odinga oko kanyo. Tineno pich Jatend Piny William Ruto ka ging'iyore to wach ni closing ranks ng'e gima dhi nyime komakore koda weche go eko mag ng'anyo kod dwaro ratiro mag oganda e weche mag yor yuto kata ochumi. Maendi gima biro ywayo ng'ato ahinya mar mondo omi ng'ine to ochopo kanye weche go eko mag twak ma osebed ka idwaro mondo omi otimre kind kweth ariyogi. Mane gazet ma Daily Nation Nyakorom Gajuang ma en kaluwore gi okang' ma bende odiochieng' manyoro Kenya Kwanza nokawo mano mar golo oko Adan Keynan kawuok e jogo eko ma bende ne giyiero ma bende nanego bed ni lalore gi jowetegi mawuok e kweth mar Azimio. Kopogore gi mano, Standard aneno thor wach ka opogore. Standard thor wach margi en kotenre kod weche mag somo. Nyakorom Gajuang odhiambo manyoro wang'e ni Jatend Piny William Ruto noromo kod jokanyo mopogore mawuok e sekta mano mar weche mag somo. Enano The Standard ntiere gi thor weche mopogore kaendi mana kaka pile. Kineno ka mokwongo gimomiyo ni odiochieng' makawuono kweth mar Azimio ok gibi bedo e ng'anyo. Mano kanyo omi wach pek makamano. Iti gazet mar 8 kang' makamano biro nwaneno odiochieng' manyoro ka riwruok kata mana mar Kenya Kwanza noyie mar golo oko Adan Keynan kowuok e kweth mano margi ma bende ne giyiere mar mondo mi gidhi lalre. Kaendi bende iti gazet mar 5 biro bedo kanono ni gisani imanyo gavana manyien mano mar bengi maduong' ma pachoka kata Central Bank of Kenya. Wang'eni gavana ne masani Patrick Njoroge osebedo kanyo kuom thuolo mar tamsario. Mano thuolo mar higni madirom 8. Sani koro obenego bed ni owe kom makamano dwe mabiro. Koro PSC biro bedo katimo nonro mano mar yiero gavana manyien, chenro mar dayo dhok ma bende gibiro bedo ka gichako kanyo juma mabiro. Kopogre gi mano bende nitiere kanyo weche kotenre koda sports kata mana tuke ma bende nitiere it gazet mogik. Bende oneno kanyo odiochieng' manyoro MCAs madirom 2,000 mawuok e kor gwenge mopogore pacho kaendi bende nitiere gi romo margi mano e kar jot mar KCC mantiere buore Nairobi. Okang' ma bende pod gidwaro mar mondo mi omedgi osara maggi. Kopogre gi mano wach momi pek ka en ma Nyakorom Gajuang kama bende waneno Jatend Piny Kenya odiochieng' manyoro noromo gi jokanyo mago mawuok e migawo mar weche mag somo. Chutho koro okang' kineno kanyo konde gi dho ngere ni Ruto's University Funding Shocker. Kafaya wang'eni nitiere nyithindo kata mna jopuonjore ma bende osebed ka ikawo. Mano ka ineno university kata mna kuonde tiegruok iyiero ga courses kokalo e KUPS. KUPS kanyo kiseyiere courses magi HELB bende biro kanyo to joli. Sani koro okang' makamano dhi lokore. Nikech piny owacho biro bedo ka siro somba nyithindo ma odake chan to ibiro bed ka iketo gi e grube mopogore. Wach makamano omi pek e it gazet mar 6. Lineno ka biro konyo nikech HELB ni osedeno ni samoro nyithindo ma onge chan samoro ok dwa pesa na ahinya ema yudo. Maendi apani en okang' maber ahinya. Iparo kinde machien kocha chande kanyo cha nitiere luoro ni samoro kidek banj oko kata ban oko weche go eko mag HELB. Kata kamano Jatend Piny obiro gi okang' maber mogik nikech nitiere nyithindo moko ma samoro iyudo ni en nyathi ma wiye bith adier to lwetegi ni nono kata lwete ni nono ma mondo mi odonji kata mana e mbalariany mondo mi odhi nyime koda lek mage bedo matek nikech ang'o samoro pesa monego bed ni en ema oyudo cha
omi kata oyud gi nyathi moro ma samoro jonyuol gi ntiere godo manyalo konye. To yudo ka samoro nyathini endi nikech thoth ji be yudo wachore ni chal ka gima jomoko loso nyaka kata mana death certificates mar mondo mi giyud gigi eki. To kare yudo ka gin nyithindo moko ma ichulo ne school fee, help ni boyudo, but help ni koro timo godo gige no moko wuon. Sani koro duchi manyoro kaluwore gi romo mabede jatend piny Kenya nobedo godo dhiambo manyoro gi jodito mopogore opogore ahinya gi iluongo ni professors mago mawuok e migawo mar somo, jokanyo mochung' ne TVET, jokanyo mochung' ne mbalariany mopogore opogore. Bende gisani koro gisewacho koro ni nyithindo mabende odak e chan ema bende piny owacho biro bedo ka siro gi omenda mar HELB. Wang'ino okang' ma kama indi nyakwarom Gajwang' biro ni winjo kanyo ka universities ahinya vice chancellors magi nadwaro medo omenda mano mar mbalariany, mano mar university fee kawuok e nengo mar siling 16,000 nyaka siling 32,000. Wach mabende jatend piny Kenya koro nowacho ni omenda makamano ok bi meda. Okang' makame ma koro kaw mar neno ni nyithindo ma odak e chan ema bende koro piny owacho biro bedo ka konyo. Manyiso ni nyithindo mane miyo HELB koro biro dwaro mar mondo mi ondikre manyien, mar mondo mi oyang ponono ni gidak e chan kata oyo. Naneno kanyo ka nitiere grube 4 ma bende biro bedo ka ing'iyo, mago mag nyithindo modak e chan. Nitiere needy, vulnerable, nitiere extremely needy, nitiere needy and less needy. Koro kine less needy ka nenore ni omenda ok bi miyi mang'eny, kine extremely needy mano to koro miyi ibiro bed ka imiyi. Nikech iyudo ni adier samoro nitiere nyithindo moko ma anyanya kama gitime maber to en mana TVET kae. Nikech piny kuchocho yudo ka nyathi moro en odwaro mani osom gimoro moneno kamae practicals gi. To yudo ka samoro kata mano modhi otim godo gini tame. Apani kaendi wach mar siro somo ni endi en gima berie mogik ma aneno ka ponono ni gik mowachi gi kata kaka gikete winjruok ni okete tim. To apani igni moko mabiro nyalo loko kata mana kit Kenya koma kora weche go komag bedo kod weche go komag somo marang'iny mare ni malo to kod duoko maber ewi jok ma otieko somo. Tingino kang' makama bende koro osenyuoyo paro mopogore opogore kaluwore gi nyithindo ma bende osebedo ka yudo HELB nikech ma wadak e kinde ma bende ngima tek kata bed ni yuto mari nitiere piny samoro kata mana siro nyathi e sikul samoro nyalo bedo matek. Ema ni koro nyithindo mane yudo C+ and above mano maromo 173 345 koro biro chuno mar mondo mi gitim fresh application manyien mar neno ponono ni gidwaro omenda makama kata oyo. Ok onego bed ni ji bedo gi ng'ur moro amora nikech ka ing'ama nigi dwaro ni kata ka adier nenore ni gini to onego bed ni deserve iyudo to konego bed ni bedo gi luoro. Jok ma samoro nyalo bedo gi luoro kata gi ng'ur maka gi kacha gin jogo eko mane yude e yore go eko magak ki samoro adier intiere koda thochu mar dhi mbele koda somo ma ok yudo sir mag weche mag HELB kata mag piny owacho. To nitiere nyathi moro kata mana majirandu kachacha e gweng'u kanyo ma en adier oriek kendo nyokalo penj to ok onyal yudo pesa mag dhi godo mbele gi somo. Dong kanyo endo ineno ka aparo ni biro konyo kata mana kineno kata mana gazet makama kaluwore gi nonro mopogore opogore. It gazet mar 6 mano mar The Standard ineno kanyo kwan atamalo 56 wacho ni higa mar 2000 gi mana academic year mar higa mar 2022 nyaka 2023 nyithindo nomi grant mano omenda maromo siling bilion 54 mar chwalo sombgi. Koro kang' makama ibiro bed kimedo gi kwan atamalo 56 nyaka omenda maromo siling bilion 84.9. Bende neno kanyo nyithindo ma bende biro bedo ka yudo hola makamagi. Nyithindo maromo hola makama bende koro mede nikech ka koro okang' makama pani biro dino ne jopuonjore mathoth mar yudo hola. Koro nyithindo modak gi chan ema bende koro biro bedo ka ikonyo. Neno kanyo kowuok omenda maromo siling milion 200 mano siling 208 nyaka 1,156. Aparo ni bende gima koro nyaka ng'i ahinya nikech ma endi en yo ma ibiro do ka chudhe moko nyalo wuok godo oko mar kwalo pes piny owacho sana. Ng'i anena ni to criteria kata lai mopoch ma onego bed ni tiyo godo weche go eko mag ng'iyo ni adier ng'ani is needy, less needy, extremely needy kaka giwacho no.
ging'i anena ni to ng'ani dware maromo nade kata ng'ani dware no chal mana kaka chiwo basari michiwe e constituencies mana kamana keni nyakoram gajuang ni neno kang makamano na dangeno kang makamano bende chakro de chima kawuono biro bedo kanyoyo paro mopogro pogore nikech lendo makamano no chiw odhiambo manyoro kopogre gi mano wadonje weche mag siasa kama bedo de chima kawuono ni geno ni kweth mar Azimio ne dhi bedo gi ng'anyo margi mar ariyo e jumani wang'e ni chieng' tich ariyo mar jumani ne gibedo gi ng'anyo en mana ne ng'anyo makamago odhiambo manyoro no chungi kaluore gi okang' mabende kweth mar Kenya Kwanza nokao mano mar golo jaod bura mineno ka mano mar Eldas mong'ere kaka Keynan no gole aput mano mar lalruok mar bende Kenya Kwanza ne ochuogo dwaro makamane ne ywak mar Azimio nikech ne giwacho ni Keynan ni ne nitiere kweth mar Azimio kata bende ne odok e kweth mamoro cha kata kamano nyaka sani koro nothiche oko kendo kare okaw gi jaod bura Masako mong'ere kaka Dido Raso. Okang' makama bende biro bang' Kalonzo Musyoka lando ni ponono Adan Keynan ogol e kweth mar lalruok mano mar Kenya Kwanza to gibiro bedo ka gichungo ng'anyo makamano. Udhiambo manyoro nwaneno kanyo ka jaod bura mano ma Ugunja Opiyo Wandayi no achanga ni koro gichungo ng'anyo mar giduchi makawuono mar mondo mikoro gilalre. Paro ni maendi en okang' maber mabende nyalo nyuolo geno moro mag keto gigo e koma samoro nyalo bedo ni bedo ka chando japiny e yo maber. Wageno ni kadipo ni gichopo e okang' makoro ginyalo bedo piny bang' loso gik monego bed ni loso kapok gibet piny gi to gik ma gibiro ng'iyo ahinya en dwaro mag jopiny ma osemiyo ji dhi e ng'anyo. Kasto bende aparo ni kweth mar Azimio maendi en okang' makoro onego bed ni gibedo kod clear road ging'e maber ni wan gi mwadwaro ahinya mwadwaro ahinya e twagni en ni mondo yaw sava mano kisemako gik modong' machalo kaka cost of living kata ni weche mag yor yuto ma oridore ne japiny magi to japiny biro romo sirkal biro romo gi japiny tiparo ni kata mana jopiny kata mana ka nindo odiochieng' manyoro bang' kweth mar Azimio koro chungo ng'anyo margi mar odiochieng' makawuono ne giwacho ni kweth mar Azimio bagogi dakika achiel gin e lalruok dakika achiel giwacho ni lalruok dhi nyime ka gin bende gidhi e ng'anyo koro giwacho ni gibagogi gin gi johera magi kata kamano okang' mar chungo ng'anyo aparo ni ber mar mondo mi ochiw thuolo makare mar lalruok nikech ji osebedo ka yudo lal ahinya e kinde bende ng'anyo osebedi kitimo. Oking'e achiel kuom gik manyo miyo Azimio temo ywa wigi ahinya ne en wach mar kelo Adan Keynan kaka achiel kuom jokweth mag Kenya Kwanza to kare en Jubilee no yiere kod aduong' bura sesa wa Jubilee koro ero jogo koro yie ogolo gini mano miyo na wacho ni kaber to Azimio nego bed ni keto tir ni wadwaro magi maka ok otim to ok wabedi to Kenya Kwanza bende kora moni gidwaro ni Boxing bende gol e kweth mar Azimio kodok e Kenya Kwanza ngene chaka gi mena ywaruok mar paka goyeyo nikech kata gimbe jo Azimio gimbe gintiere kod ng'at mane giyiero ma jo Kenya Kwanza ni godo gi ng'ur ni ma ok en ng'atgi iwinjo koro gik makamagi kika ginyalo keto tir ni magi emwadwa kete twak to bas maonge gimoro ni gitamore ni ma endi koro po wuoye wadok e ndara. Aya koro biro bedo kwang'io kaka lalruok makamano biro bedo ka itimo. Kapod wani iti gazeti mar Raboro ka, ineno nitiere achiel kuom jaod bura ma bende koro dwaro mar mondo mi jatend piny machon mano Uhuru Kenyatta mano jatend riwruok mar Azimio Raila Odinga kanyakla kod Kalonzo Musyoka kanyakla kod civil servants machon mopogore ma bende pod yudo pesa nyaka gi sani mar mondo mi ochung migi pesa. Bura makamano no chwal kod jaod bura mano Magatundu South mong'ere kaka Gabriel Kagombe. Wacho nyaka sani pesa ma bende osemigi nego bed ni iduoko nikech nyaka sani Raila neno ka osemi pesa mathoth kanyo migawo mopogore osemi pesa mathoth kanyo ahinya kaluwore kod gweta magi bende moko kuom gi bende wang'e kaka jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta bende sani nitiere retire koro gidwaro mar mondo mi kik migi benefits mag allowances mopogore ma bende gisebedo ka giyudo. Maendi to bende nyalo mana bedo kaluwore ni to boluruok kod chik nikech magi ng'ene gin ratiro magi magi ratiro magi ma apani magi to mana gik ma koro jaod bura ni golo dibed weche mag siasa nikech odwa ni pesa mano osechiw ne Raila Odinga mano osechiw ne Uhuru Kenyatta gi Kalonzo Musyoka duoki to pesa gi kor gi lach nikech aneno kanyo Raila Odinga
osechiwne wacha gi Uhuru odwa ni mondo pesa mosechiwne Uhuru maromo siling milion 78.7 odwokir. Ineno kanyo Raila Odinga osechamo milion 388.8 bende odwa nodwoki. Kalonzo Musyoka bende osechamo kanyo siling milion pesa gi korrelach 370. Okingeni magi e kibiro nikech kaluwore ni Kalonzo ne obedo jalup jatend piny Kenya kata vice president chakre higa mar 2007 igni bura to pok nowacho nowuok e siasa akinde no pod ichule pension pod imiye allowances. Raila Odinga bende osebedo siasa kuom thuolo malach minister kaka noweyo obedo prime minister kata kaka kano chako bedo prime minister nyaka sani pok owacho ni en koro were gi weche siasa. Tineno Raila Odinga moseyudo pesa mang'eny chakre ne chak chul pensions makamani nikech ne oseyudo milion 388.8 hilwe gi Kalonzo Musyoka moseyudo milion 375.7. Alafu Uhuru Kenyatta nigi milion 75. Jaki go kwandu, the higher you go, the longer you go, the longer you serve. The longer you serve, the much you get. Yes. Koro biro kaka jatend piny Kenya mane osedhi yuene tich Uhuru Kenyatta be ko amua kata ko wacho ni en pod en active politics kata wana mbele en mana ni jatend piny koseruta ok nego bed ni en active politics en mana ni koro nikech ne en ja siasa e pacho ka koro omenda makamagi biro bed ka imiye ko wuoyo active politics watemo wacho ni ya bende oseweyo kome mar bedo jatend duond buch siasa iwinjo doni neno kanyo ka na Jubilee oseyiero Sabina Chege mar mondo mi okaw kare macha Jubilee B lakini Jubilee tingeni otingo Uhuru Kenyatta otingo kanyo endo Kioni. Yes. Aya, mano ni kanyo. Kopogre gi manya kwa Mgejwang, iti gazet, mano marochiko bende odiochieng' manyoro MCAs mantiere kor gweng' mopogore pacho kae ni mohe Alfario na nitiere gi romo margi makende mano elaro mano mar KCC mantiere bura Nairobi romo mabende koro na gichope ahinya mar chiwo ywak kaluwore kod tije mopogore mabende gisebedo ka gichwalo wang'eni MCAs timo tije ahinya mar oversight bende neno kanyo koro gi ywak matamre gi nono gidwaro mar mondo mi osara margi mar mondo mi omed odiochieng' manyoro igi no wang' ka be na gigeno chopo mano mar jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua e romo makamano en mana ni Rigathi Gachagua nooro jagoro mano maduong' e bwo migawo mar devolution mong'ere kaka Teresia Mbaika igi no wang' nikech giwacho ni onge gima Mbaika biro konyo gigo nikech ok obi winjo ng'ur margi gi dwaro margi giwacho ni pok ochulgi kata mana osara margi pok omed kuom thuolo malach sani MCA ing'e pesa magichamo siling 144,370 mano gross kapok ong'adi to kose ng'adi gi yudo 86,000 to ng'eni kane higa mar 2013 wachako weche gi eki mag devolution to MCAs gi eki kane oseng'adi salary gi to ne giyudo 120,000 gi wiye kora pani maendi en gima gineno ni chal ka gima odhi odigi ahinya to be king'iyo maduong' ahinya pani tije MCA onego bed ni en temo loso chike go eko ma nyalo konyo e weche go eko mag dongruok mag counties okay to ibiro do ka kanisa ni koro gibuogo kanyo ni ponono ni ma ok otim to gimbe koro gibiro dolo iugi mar mondo mi kik gidhi nyime kod achendo go eko mag kalo moko kuom twak manyalo neno ni counties odongore to ing'eyo aparo ni bende MCAs ywak kaluwore koda gima gineno ka bende MPs timo malo gineno ni MPs tang'o momiyo medore to kendo ipuodho koda SRC to gin to mek gigi eki to onindie taparo ni magi gik monego bed ni ng'iyo nikech ka ok ong'i to ibiro yudo ka samoro magi magik makinyi winjo ka governor kiani gidwa impeach governor kiani gitamore kalo to tapeji ka faya gi kaka wantiere okang' masani ng'e kata mna chal mar ochumi kaka nitiere biro bedo kwa ng'iyo nonro kata mna babende notim kaluwore gi chal mar ochumi pacho Kenya nikech MCAs makamago ma oyier mawacho ni elected gin 1,450 par ni wantiere gi nominated MCAs ma bende king'iyo gwenge 47 wards bende ng'eny e counties 47 keto MCAs makamagi e kwan moheo 2,000 sani kata mna komedegi
wantiere gi CSS ma bende kwan gi neno kanjo 50. Jolup CSS ma bende pod rito ng'eto mar doho po nono ni apis ma kamano puodh kata oyo. Kwan ma kamano neno ka ng'eny, ochumi bende neno ka rach, bende piny bende tek. Gin machon mede gi to jopuonje apenji ton mede MCS jopuonje ywak lakteche ywak nurses ywak ingini ka wacho nego ng'i wach negi ok awacho ni koro medgi atemo wacho ka indi mar mondo bi kik githag gavana obed kodgi mondo mi onyis gi reality gima timore sani endi koma kod weche go koma gi yuto nikech ka ok otim ma tibiro do ka ginyalo kata mana rano weche mag dongruok mag counties. Yes. Aya, mano nitiere kanyo nyakwara Mgejuanga. Gazet pod wantiere godo ka sema neno ka ringo, mana kwa nyalo dhi mapiyo piyo nikech aneno kanyo ka sa achiel ochiegni romo nek bina donjo nyaka gi twak mokwongo e chenro mar piny. Koro gazet modonge paro ni wan wamul gi wiye nyakwara Mgejuanga wan yud thuolo mar dhi nyiewo gazet. It gazet mar 12 nyakwara Mgejuanga bende weche maluoro Jayalo Ezekiel, mano Pastor Ezekiel Oder bende nitiere ka koro Pastor Ezekiel kokaliero okil kamaloka mage koro dwaro mar mondo mi doho ochung okang mano mar freezing kata mna loro agulu mage mag bengi. Winje ni nitiere gi bengi agulu mag bengi madiro mabich mago mag New Life Prayer Center. Ini ngadi Solomon en gi bank accounts apaga beach en gi bank accounts apaga beach mama gi okapar ka gin bank accounts ma yue nigi pesa inya ki pejiri ni ang'o miyo in mana gariyo kata chiel kata dek dong samoro nyalo bedo gi apaga beach makamani neno nonro mabende kata mna Ramogi TV nwatimo kanisa mar New Life nitiere gi masses adek to nitiere gi capacity mano one sitting 40,000 kuda beach nyocha neno story no koro hapa ni magi ki gin okenge go kuma pano ni bende piny owacho temo godo mar nono ni to seche ma odi accounts gi tibro ng'ini pesa nyo donjo nang'o to pesa gi donjo kowuok kanyi nikech hapa ni nyalo paro maber ka nyocha wachore ni achiel kuom gik manomiyo gi Mark Pastor Ezekiel ni nitiere tudruok moro mar weche mag pesa e kinde koda Mackenzie. Kura pani mai ndiye no kang kata magitemo jok matimo nonro ni nditemo ng'iyo godo ni to e weche mag tudruok mane kinde gi weche mag pesa gi dibed ni nitiere banks moko masa moro bende ne samoro tudoge to kineno ka dong neno ka Ezekiel wacho ni enonge tudruok mora mora he distances himself from Paul Mackenzie. Ngini ma nonro pod dhi nyime e doho ma pacho kaendi. Mana ne piny ka wach mabende pod omako dhoga nyakwara Mgejuanga. Hinya nyaka luore gi nonro mabende piny owacho pod time ringre madero 110 mabende noyuda e puodho mano mar Shakahola. Nyaka gisani kaluore gi nonro mano mabende nochiw kanyo kod piny owacho kokalo kuom jabero e lo piny owacho mano Johansen Oduor. Wacho ni ringre 23 ne otho kaluore gi starvation mano kaluore gi kech tuonruok mar chiemo bende wang'e ni nitiere nyithindo kanyakla kod ringre mamoko ineno ka josani osetim autopsy mano bero mar timo nonro mag thoe ineno kanyo nyithindo 16 gi jomadongo 19 kendo moko the rest magi autopsies mano tim yesterday odiochieng' manyoro nyithindo 16 gi jomadongo 19 hapa ne kwan mineno kanyakwara Mgejuang alafu nitiere kaendi nitiere ringre ma koro noyud kose decompose mosekethore masamoro kata mana timo nonro nyalo bedo matek ing'e ni nitiere gik moko ma samoro bende detami kata pimo nikech kuom ranyisi kaka in aparo ni wuok tich nyaka tich abich umondo ga kudonje e studio inyalo donjo kaendi odiochieng' achiel tine gimoro ma opogore ma okipenjo ni to ma kawuono chalo nade kata ineno gimoro kata kopukore kata dirot ka dong nyaki penji ni mato akanya nyaki penj koro mai gima temo apenjora ga samoro ni to piny owacho bed piny owacho masani kata mokalo nikech ng'ani nochako gigi chon igni gi te ka in piny owacho adier mang'iyo piny mong'eyo konde ka konde mag piny ok inyal ng'e gima timore kamoro Tige nyaka sani kata mna chife mago ruodhi e kor gwenge bende iseo nyaka sani nikech chife gi eki bende wachore ni gin moko kuom nitiere mane chiwo nyaka death certificate to kipenjo gi to giwacho ni mago gik mane olosi
othedhi ma ok gin mane gichiwo. To othedhi to nitie nyaka sei kanyo, en wach moro maliet. To bende wang'e ni pod wantiere gi jofwambo magwa e gwenge mag Kilifi ma bende pod kelonwa matuch ahinya ahinya kaluwore kod weche mag Shakahola. Wang'e ni Mackenzie doho no oweyo mano ka bedo chako make kendo mago gi obila mochako rwake kende doho ahinya ahinya mano mashanzu kama bende bura mare pod ibro bed ka iwinjo. Warengane mapiyo pi gazet mar Daily Nation mana mapiyo piyo sa achiel osechopo. Solomon. Yes. Daily Nation ka thor wach no pogore donge mano kaluwore gi lalruok ma bende koro biro bedo kadhi nyime e kinde kweth mar Azimio gi mano mar Kenya Kwanza. Bang' Kenya Kwanza no yie mar golo jaod bura mar Eldas mano Adan Keynan kowuok kuom jogo eko ma bende biro bedo e riwruok margi ma bende biro lalore gi Azimio. Manyaka sani koro en geno mar jopiny kanyakla kod josiasa ni geno koro nyalo bedo ahinya ahinya mar tiyo kachiedh nade ma bende osebedo ka neno e kinde Kenya Kwanza gi Azimio. Azimio nitiere gi dwaro mopogore opogore ma bende gidwaro mar mondo mi Kenya Kwanza oketi okang' ma bende omiyo koro odiochieng' ma kawuono kweth mar Azimio nochungo ng'anyo margi mar odiochieng' ma kawuono. Kopogore gi mano bende Solomon nitiere nonro ma bende notim ahinya ahinya mar ochumi ma pacho ka chal mar ochumi mano state of economy. Ineno kanyo kaluwore gi chal mar ochumi nyakwara Mgajwanga koro nitiere sectors ma bende notimo maber e ochumi e higa mokalo mano higa mar 2022. Ineno sectors mopogore opogore wacho ni kata bed ni ngima tek to GDP ochumi ma pacho ka no medre mano ka wuok kwana atamalo 4.8 nyaka kwana tamalo 7.6 mane higa mar 2021. Ema ne kata mnaka giwacho ni GDP no grow kata mna uchumi no medre en mana ni ofuku pod rach mogo pod theko ng'wenyo kuno kosebedo mayot. No medore gi atamalo 4.8 kowuok atamalo 7.6. Aparo ni bende kata gima kama endi bende apano ng'inya kata mana e gazet mar The Standard ene toke kanyo. To apani ma endi gen gino endo ma nyalo kelo geno moro. Kendo bende wan gi geno no endo mathoth ni kiko bed ni odhi nywandore piny kidhi tim nonro bang' higa moro achiel e bwo piny owacho mar Kenya Kwanza ni endi ne yudo ni koro ne okethore mogik nikech ka ing'e adier kaka nyogi donjo nitiere moko kuom ywak ma osebedo komakore kore weche go mag ochumi e pacho kaendi. King'iyo kanyo endo manufacturing sector kata kama kata iwacho nang'o migawo weche go mag loso mwandu kata loso gik mopogore opogore pacho kae bende ne gintiere koda dongruok moro maber mar atamalo 2.7 kowuok atamalo 7.3 gidongore mano higa mar 2021. Maendi nyiso ni wantiere koda piny Kenya madongo to bende ibiro yudo ni samoro gimomiyo awacho ni kik wan gi geno ni kik obed ni samoro bio kethore. Thoth oganda nyanya jok manie manufacturing sector nyo ywak kae ni weche go eko mag yor yuto miyo weche mag stima bedo malo kendo weche mag production bende koro bedo malo manyalo tamogi mamiyo kata kembe moko dar kembe moko kata mana loro nikech weche go eko mag teko mag stima ma samoro ong'awne gi malo. Kata kaluwore gi nonro ma kamano bende neno kata mana tije ma bende samoro nyalo bed kata mana ni iketo ineno kanyo bende nolwar kanyo agriculture mano weche mag pur kod pith bende ne yudo kanyo ka uyuda chidnade makoni kod kocha. Kwa ni do thulo nyakoro Mgajwang wani nyiew gazet mar Daily Nation kata Standard okinyi makawuono weche mag uchumi bende nitiere kanyo. Iti gazet mar ariyo mana mapiyo piyo bende ponono ni no ja Kenya machano wuoth kadhi loka mane piny US ikri gi omuom makare nikech visa omedore mano omenda ma bende ijachulo ne visa omedore gi $15,000. Koro kidwaro dhi wuoth kori chanori iti gazet mar ariyo kanyo neno Kenyans to pay more to visit US as visa fees are increased. Kamoro sayudore ni nitiere jo Kenya mathoth madhi e pinje mag Amerika. To dong bende wacho ni okara mna ni e piny Amerika kendo wacho ni visas osebedo nengo ne osebedo ka medore e pinje mopogore opogore. Koro bende chuno bende US bende koro med nengo mar visa ka gido dhi limbe. Aparo ni yor yuto ni ong'awre kamoro amora. Apani piny medo dongo mar mondo mi gik moko obed makare.
kaka dwarore. Mano momiyo yudo ka samoro gimoro amora biro bedo ni medore. Kata chumbi be nyo med beti. Kata chumbi bende no medi. Kopogre gi mano weche mabende nwaselose ok bibedo kwa lose kaka neno kaka moko kuom jod bura mano jaod bura ma Gatundu South mabende koro dwaro mar mondo mi jo Kenya kramna jo siasa machon mapacho ka kik bed ni ichulo gi pension kik bed ni miyo gi omenda. Kopogre gi mano bende aneno kanyo ka biro dwaro paro kata mana ombulu mag jod bura 233 mar mondo mi ochunga kramna miyo jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta, Raila Odinga, Kalonzo Musyoka mar mondo mi kik migi omenda. Adano tek dweche mag somo iti gazet mar Abirio kotenre kod loro mag sikunde mano 2,000 iwacho ni ECDs kata sikunde mago mag nasari maromo 2,000 nolor kata bede ni kwana mag jopuonjre to osebedo ka medore manonro mabende notim ahinya ni sikunde mag ECD wach makamane madani mondo watiek godo. Yes king'iyo tok gazeti no endo en achiel kuom gigo komo wach ni nyodok piny kara nyo kethore higa ma nyotime nonro ni endi nikech adieri ing'eni onge gima ber kaka chako weche mag somo gi engi koda foundation kata chak moro motegno mochung' maber mane mabiro miyo nyathi bedo kod gimiluongo ni chir kowuoyo koda jowete kata ka entiere kind jowetene. Foundation maber chakore mana gi nasari kaendi. Kwa hivyo ECDs gi eki bedo ni ogoge piny kata olorgi en gino endo ma samoro nyalo miyo weche mag somo chakore manyap ei pacho ka. To kaber to gimanyane kaka yorno endo ma inyalo ketgi godo mondo mi giduogi gibed mago eko motegno minyalo red igi kendo neno ni weche mag somo go eko chakore e rang'iny maber madwarore both private nyaka mar piny owacho. Nikech neno kata mna mag ECD neno ka mag piny owacho mano lor 1,411 mag private kata mna mag jigiwegi neno kanyo kwan mar 777. Yes. Solomon wachni mogik kwatieko nonro mar gazeti. Wachna mogik kaendi aparo ni nyoro ne en World Press Freedom Day. Gima duong' en ni aparo ni jofwambo tiyo tich maber ahinya to aparo ni jogo ekoma bende ni oko kanyo. Watemuru wachiw luor ne jofwambo kendo wamigi luasi makare mar mondo mi giti tijgi mowinjore be ka wanyalo miyo ratiro magu mowinjo bed nung'eyo komakore koda weche go eko matimore e pacho ka to kod pinje maoko. Erokamano ahinya nikech apani ma koro en dwe mar jofwambo donge kata mana ken chieng' tarik 3 mabende ihingo odiochieng' mano mar dhialo tij fwambo. Aparo ni ma en dwe marwa. Wagoni erokamano ahinya kuom biro e nonro mar gazeti. Erokamano ahinya. Nyakwar Mgajwang' par ni kin jahera ahinya chutho kata mana mano mar jahera marwa mar Ramogi TV e kinde ma kamagi bende ber kata mana kineno kata mana weche manyien nikech thoth weche mabende nitiere gazeti kaendi wanwale lidha to chutho nyalo neno gi weche magwa manyien mabende wajakelo ne pile ka pile. Kuom ranyisi odiochieng' manyoro bende neno kanyo kana jatend piny Kenya William Ruto bende noromo kod Prime Minister mano mar piny Japan Fumio Kishida ka bende koro nitiere okenge ahinya kaluwore kod dongruok mopogore mabende ne gilose mabende koro biro miyo kata mana piny Japan chwalo dongruok mopogore e pacho kaendi. Senators ma pacho ka bende koro dwaro ni officials kata PSAs mano mabende osebedo katayo kambi mar ndeke mapacho ka mar Kenya Airways mar mondo mi gin bende okumge ahinya kaluwore kod lal mabende Kenya Airways osebedo kayudo kana neno kanyo kana giyudo lal mathoth ahinya mane hiko hala mabende norumo e dwe mano mar 12. Kopogre gi mano par ni nitiere weche motenre kod ohala weche matimore pinje maoko weche mag tuke bende naneno ka Arsenal Manchester City neno kanyo remaining matches mane kind Arsenal gi Manchester City kani mane mabiro kawo kombe ananeno ne wang' ni Manchester City biro bedo kakawe kani Solomon in gi paro mane kwatieko mapiyo. Pachi bas koka manya kor Mgajwang' gi kanyo bende makelo wa giko mar nonro mar gazeti kiny makawuono gazeti momori idhi e duka to idhi nyiew gi sane ka uyo matin mabiro en twak mokwongo e chenro mar piny wang'eni chal mar piny Kenya hinya kaluwore kod moko kuom weche mabende wasebedo kwa lidho ni gazeti to chalo nade mane twak mabende adonjo godo e kinde thuolo manok kik dhi maboro.